Ka koro watieko mbaka ni koro in ineno ni matiende ni wach mar GMO ni ok en gima rach. Ka koro watieko mbaka. Jokama rieko ni olal ni jo Afrika joma loka gieki kendo iwinjo kata na jok miwinjo mawacho ni kik cham GMO kam, you know, NGO mineno mawuoyo ni kik cham GMO kata GMO ni kik we gin kendo jok mamiyogi pesa mana joloka kae an ing'e ni pesa matimogo GMO Kenyatta kae imiyowa gi National Research Fund ma en pes government joloka gieki jowasunge gi be ok odwa ni mondo technology ni obed kama ng'eny nikech wabende nyaka wabed kama ka koro walo ok wanwang' chiemo kaka kosa gibiro giusonwa ma mano to koro en wach mar business ok en rach mar chiemo mar GMO ji owe luor kendo akwayo jopiny ni yawa wanyisi moro kapok watieko Trevor GMO ma koro sani kodhi mwachako golo kae en GMO mar pamba to pamba wan jo luo wan ema wadogol wan e area mar pamba pamba ma nyasani mineno mwaketo ma GMO ni Mano BT cotton. BT cotton ni Kodhi moro thuth moro mane chame kudni moro mane chame cha kobile to lwar kobile to lwar mit mar atari ema koro kik wa- kik wamembre ni GMO seed chip to alafu jo, jo, jo pinje machielo bro kawo to chako bet the default setting mar pamba pamba ne e gima ne wanwang'e pesa chamu GMO ni kare jokama Okay. ok anyal nego jowetewa Erokamano profesa. Erokamano. Mano Profesa Richard Oduor en jatend nonro.